Kotenore kod report mar World Health Organization manigi golo nyiso ni ji manyalo romo 703 tho higa ka higa kotenore kod weche mag derruok kata weche mag kawo ngimagi giwegi. Ma keto kwan jogo matho kata mawito ngimagi giwegi e namba 4 kuom yore ma ji wito godo ngimagi. Ka thothgi gin ji ma thothgi gintiere kind higni 15 kod higni 29. Ji 703. Amosi nokwe kamora mora ma intiere jahera mar penj laktar machiegni chenro ma kawuono to kaki winjo wachake no mane mbaka mwadwa goyo mane twak mwadwa bedo godo iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka yena mondo miya kaw thuolo mondo miya ruake wago kode mbaka onyiswa mondi ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaito kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. En namba manyalo buogo ng'ato to en namba mabende nyalo muli kama intiere omiyo akwai mondo michikiti maber wago mbaka kotenore kod wechegi. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano ahinya Ruth, erokamano ahinya kendo kawuono kiduonga mondo wago mbaka e topic misayawo maber niwacho ni statistic isomo kanyo wabro ng'iyogi. Gi nyinga Levi Onyango Juma, awuod game kendo an laktar molonye wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Gi dho ngere iluonga ni psychologist. Koro amor kabiro e studio kawuono mondo wago mbaka kendo wanyalo yawo mbaka mise wacho no. Iwacho ni wanyalo yawo mbaka kendo amor mokalo mar bedo kodi e studio odiechieng' ma kawuono ma en kwan kata en namba manyalo buogo ng'ato 703 703,000 higa ka higa kind higni 15 kod higni 29 ma en higni ma wanyalo wacho ni ng'ato ntiere e prime mare kata ng'ato pok ochako kata ngima debede ni ang'o matimore kata kamano kapok wadonje mano wachaka ne ni derruok kata suicide en ang'o daktari? Derruok en kao ngima ng'ato wuon. Manyiso ni ka itimo gimoro mokao ngimani kata mitho to gimitimo no en gimitimo ne in wuon. Mano wacho ni deri. Gi kaluo wang'ega ni derruok en ng'ato kao tol luere godo osuri kata mana yien moro. To wacho ni ng'ane odere. Lakini nitie yore ma opogore ma ji nyalo timore nadi? Ma ji nyalo kawo go ngimagi. To mago yore sa ma ng'ato timo gimoro amora ma miyo olalo ngima mare wawacho no dere. Nitiere jogo ma gitemo dere lakini ok gitimre nadi, ok githo. Gi dho ngere wacho ni attempted suicide. Manyiso ni odwa kawo ngimane to kuom hawi ngimane no ok otimo nadi, ok okawo, manyiso no ok otho. Nyalo bedo ni ng'ato rese kata ni yo motiyo godo mar modwa kawo go ngimane no kotimore nadi, ok otiyo. Mano wacho ni attempted suicide. Nitiere ng'at ma be paro kawo ngimane lakini pok otimore nadi, pok otemo. Opara en gi paro moro e pache ni onego bed ni akawo ngimana, ojawacho nodwa kawo ngimane. Koro mano wawacho ni maluongo ni suicide ideation. Manyiso ni paro no ni ang'ono ni e pache. Koro chieng' moro nyalo kawo lakini pok okawo to pok otemo, koro pod en e pache kanyo. Maluongo koro nitie gik moko adek go masewacho go. Nitiere suicide ma en derruok, nitiere attempted ma ng'ato osetemo lakini ok otho, to nitiere suicide ideation ma gino pod ni e pach ng'ato lakini pok otemo. Thothne oganda wa daktari ok wadwaga ni wawacho weche makamagi. Iwinjo ni kwawacho ni mago weche moko wachi, mago gin weche mikuodha, mago gik makiwacho gi dhogi to ok nyal bedo maber ahinya. Ipani ang'o momiyo ber mondo wabed gi twagno odiechieng' ma kawuono? Twagno ber ka wabet godo nikech nitie gik matimore oganda ma ng'ato nyalo neno kuom ng'ato to reso ng'ato. Mar ariyo, nitiere jogo ma nigi paro kaka wacho no, suicide ideation chande. Nitie joma ni kode lakini ok ging'eyo kuma ginyalo timore nadi, kuma ginyalo yude konyruok kata mbaka manyalo konyogi. Koro sama wago mbekni aina gi kapo ni ng'ata nigi paro machalo kamano to yudo ka en thuolo mar wacho nikech nitiere stigma moro, stigma ok ang'e nabro wacho ni akweda moro mantiere moseketi kuom jogo ma osetemo kawo ngimagi kata ng'atno ma ng'ato winjo ka wacho ni dwa timore nadi, ni dwa kawo ngimane. Koro mbaka mag derruok gin gigo ma kadhano bet godo ayanga ki puonj tiyudo komiyo
deal gi yore mag deruok gi kata gi jok manigi paro gi bende giyudo ka gin thuolo mar timo ang'owa mar manyo konyruok nikech gineno ka ok en gino ma kowacho to ng'ato bro luore kata bro wacho ne gimoro mamiyo obet noling gi wachno ero. Koro mane berne mantiere ka gigi wago mbaka kendo wapuonjo oganda wa bende. Nyakora Mugia Jwang' winjo gima Dr. Livio wacho ni thothne wakuodho wechegi ok wadwa ni wayangre godo to ok wadwa ni mondo mi wawachi to kotenre kod kit ngima kaka chal kata kotenre kod gigo madhi nyime ngima wa ng'ato nyalo bedo kod paro, ng'ato nyalo temo attempted kaka ne daktari wachonwa ka kato nitiere jomoko ma bende osetemo mamoko osewito ngimagi wasewinjo wasesomo kendo waseneno nyaka Ramogi TV kato nitiere jomoko ma bende pok owuoye to kata kamano nitiere pache emomiyo twag ni en twak maber mokalo kendo biro e seche mowinjore ka pressure mag ngima ni malo yore mag gik moko ok timre maber ni malo koro thothne paro moro nyalo bet. Daktari pimnane rates chal nade kata jogo mosetemo kao ngimagi kik wach mosekawo mondi jogo mosetemo nikech gima ntiere pach ng'ato bendo kinyal ng'eyo koro kwan mar jogo mantiere kod paro gi pachgi bende wawe matin to jogo mosetemo kawo ngimagi statistics chal nade ahinya e gwengewa mag Kaluo kaito waduog e Kenya mangima. Gima nyalo wacho kuom mano ni nitie gino mwaluongo ga ni registry. Registry en kwan kata wawach ni en kitabu kata kwan ma okan kaka wawach ni samodhi ga kwan ji gitimo census chande nitiere kuma ikete ga ng'owa e kwan go eko. Kenya ka wan gi shida moro mantie ni waonge registry mag jogo makawo ngimagi. Koro iyudo ka nikech sirikal onge that registry mar suicide iyudo ka ng'eyo kwan mar jogo mosetemo kawo ngimagi kata mana mosekawo ngimagi bedo ni otimre nade nikech en gino ma itiyo gi ng'atni oyude kokawo ngimane polis okawe otere kuma kama mochari kamae tiwa mage makoro statistics mitimo ga ng'owa mitiyo godo lakini nonro matut mantiere ma ng'ato dhi moluwo mong'iyo ni numbers mag jogo mosekawo ngimagi ni kamae to onge. Mano kaduoko penjono kiwacho ni to gichal nade pinjwa ma Kaluo kata Nyanza wa kendo kwang'iyo Kenya mangima. Kete gi Nyanza kende dwa bedo matek kidogo. Lakini kwang'iye gi Kenya to in fact nonro manotim mogik e yore mag suicide apani ne niga mar 23 to noyudo mano higa achiel mokalo to noyudo ka sama nitimo nonro ni kuom dweche between dwe mar 3 nyaka dwe mar 7 mago ne gin dweche 3 noyud ni ji nosewito ngimagi kokawo ngimagi ji mokalo 500. Koro yudo ni mano dweche 3 manitiere mana motime nonro no kende to yud ni ji osekawo ngimagi ji moingo 500 e Kenya kende. Emiwinjo ka statistic miwacho mar ji 700,000 chande dhi malo nikech mano Kenya kende to mago mana dweche 3 kende ma wawite ji 500 to kaka wacho cha mago mana motimre nadi mokwan nitiere jogo makawo ngimagi statistically gisedhi malo kendo waneno gi kata mana yo e habari kolandi kata mana kuonde mwatiye bende wayudo ka rates go bende timre nadi dhi malo. Nitiere kata ujumbe moko mok chopi ne polisi nitie ujumbe moko mok chop ne jolendo lakini statistically jikawo ngimagi ji mang'eny to en gino mosekel gi gik mopogore opogore kendo kata kwang'iyo wayudo ka ang'eni wabro ng'iyo ni to jomage makawe ahinya to lakini numbers go ni malo. Mano gima nyalo wacho. Moro kapok wang'iyo jogo ni gin jomage joma mine joma chuo rawere nikech kwang'iyo mar World Health Organization higni 15 nyaka 29 mano gin jok mwanyalo wacho ni pod tindo kanyalo we mano matin. Daktari en ang'o manyalo miyo ng'ato bedo kod paro mar kawo ngimane ma ochok wabogole bedo kod paro mokawo kang modhi otem kawo ngimane mochopo e temo mochop kama okawe ngimane? Namba achiel mamiyo ji kawo ngimagi kata ji bedo gi paro no ahinya en tuoche go mag dangni mag paro. Mental health gi mental illnesses omakowa to sama ng'ato pache dangni nitiere gik mang'eny motimore nadi moparo to ng'ato winjo ko onge kwe owinjo ka dako sine pinyo sine hope moro manengo gi maisha cha bendo timre nadi orumo. Koro mago gin ga ranyisi moko mag
tuoche go mag dangni mag paro. Tuoche mag dangni mag paro ng'eny. To sama ng'ato nigi tuo mar dangni mag paro, tuoche gi moko biro gi paro ni mondo ng'ato timre nadi, okaw ngimane. Mano keto ng'ato kumoro moyudo ka onyalo paro ni mondo okaw ngimane kata miye atamalo maduong' mar kaw ngima mare. Mar ariyo manyalo wacho ni keto ng'ato e risk mar kaw ngimane bende nitie marach gi yedhe go matimore nadi, mamero ji. Yedhe mamero ji kaka kong'o, njaga, ang'o kelo dangni mopogre mag ang'owa mag paro. To achiel kuom paro go eko ma ng'ato kendo sana ng'at matiyo wach kata ni kong'o yudo en ni mondo kaw ngimane. Nikech tuoche, achiel kuom tuoche mag dangni mag paro mamiyo ji kaw ngimagi ahinya en tuono maluonga ni depression. Sama ng'ato bet gi stress moro mang'eny, makoro stress no osechako lokre obet tuo, makoro ok onind maber, ok ochiem maber, owinjo ka onge gima ogombo timo kata gik manohero ga timo kande, odwa ni mondo were gi ji, wawacho ni ng'ato osechopo e stage mar depression. To depression no ero kong'o ojakelo depression nikech kong'o no waluongo ga ni depressant. Koro yudo ka jok mamadho kong'o kande bi nyalo ga yudo ka ng'ato kaw ngimane e yo moro mok ing'eyo ma kata mok ne ng'ato ng'iyo ga ni to ng'ani ere kaka nikech nok waneno ranyisi moro amora, lakini en gino mokel gi tiyo marach gi yedhe go matimo ang'owa mamero ji. Mar adek anyalo wacho ni en lweny mane ei ot. Lwenje mag udi. Lwenje mag udi bende nyalo miyo ng'ato kaw ngimane. Miyo nyalo kaw ngimane nikech lweny ng'eny e ot kae sana mok onyal sustain. Kendo kata ng'at ma dichuo bende nyalo kaw ngimane nikech ot kuma odake ni lweny ng'enyie mok onyal timre ang'owa. Keny kuma keny nigi weche mang'eny kendo ji kosana ikeny ahinya. To iyudo ka nitiere keny moko ma lweny ng'enye sana, nitiere keny moko ma betie tek saidi. Tiyudo ka saka sa ng'ato nyalo ga bet gi paro ni gini oinga. Ae ting'e ni koro kaka be society ma wantiere ni, ji mang'eny ok dwar, onge ng'ama dwaro ni kodonje keny ni to mondo ne ni keny mare motimore nadi o fail. Koro miyo wabeti keny makata wahinyore to ng'ato bet abeta kanyo, tuere kanyo, ma en igoye, ma en dhaw ma pile pile, ma en ayany, to en obet abeta kacha ni onge kumotimore nadi, onge nok odwa wuok e keny kacha. Chopo kumoro ma gini hewi ma ng'ato yud kotimore nadi, oparo ni mondo okaw ngimane kata okaw ngima mare. Koro mago gin gik makelo, to mana kata e keny kende, kata mana e relationship ma wantiere mag osiep gieki. Nikech king'iyo statistic no, higa 15 nyaka higni 29 mango jok ma ng'eny gi gin e ang'owa e osiepe. To e osiep kanyo be yudo ka shida nitiere. Atemo ga penji ni nitie nyoch be kata mana wik mokalo nyathi moro ochikre floor nyathi mar mbalariany ma ja sekendia. Koro mano ng'at ma onge keny. To king'iyo kitimo nonro tiyudo ni ne en dhaw mano bet go gi boyfriend mare. Nyathi cha pok omachua mong'eyo kaka onyalo deal gi weche mag relationship gieki. Nyalo bedo ni bende en gi mental illness moro kaka depression moro ma be ne en godo modhi omakre gi dhaw mane gi dhaw cha to timre nadi, okaw ngimane. Koro magi gik mang'eny manyalo miyo, nitie yore mopogre opogre manyalo kelo gino ma ng'ato kaw tim ang'owa ngimane. Financial problems nitiere. Weche mag pesa. To mana kaka iwacho no, uchumi sani yudo kotek kidogo ne jok mang'eny, pani mano en general knowledge. Koro yudo ka seche gi nitiere shida mang'eny ma ji kale. Nyithindi dwaro school fees, ot ka idware chiemo, kama itimore kama katich kacha loan moro ng'ato nokawo nyiewo go mtoka. Mago gik ma kokelo shida to ng'ato neno ni koro en onge namna monyalo timore nadi. Manyalo medo moro bende en gopunda. Gopunda bende keto ng'ato e risk mar kawo ngimane. Kendo statistics be nyiso ni gopunda oseidho malo to osemiyo rawere, kendo king'iyo group no ero mar gino ero, ng'eny jogo mago punda gin rawerni. Sama gigo punda chande nitiere stages magikale. Makochopo kuma wite pesa, janyuol omiye school fees, en gi pesa moro modwa kete project moro, odhi okaw kete ogogo punda ma pesa no timore nadi, pesa no odhi olal. Iyudo ka ochako bedo gi paro mar kawo ngima mare. Koro mago gin gigo manyalo miyo ng'ato chako paro ni mondo okaw ngima mare. Taneno ka moko boseket kanyo ero. Kar self image kod confidence issues ni ka inyalo wacho ang'o daktari? Kanya nyalo wacho ni ng'ato nyalo wacho ne wach kata ni ng'at ma nyako
une sikul kata une college kacha kata mana un gosiepe umoro to ng'ato wacho wach moro kuomi madonjo ni manyiso ni okiber ineno ng'ato nyalo wacho ni gimo mamiyo ineno koro ineno dok chien confidence mari to gini inyalo wachne go gosiepni inyalo wachne go gi japuonj nyalo wacho ne nyathi sikul kacha ni emomiyo wi duong' ka wi akia ng'ang'o mago weche ma ji wacho kok ging'eyo sama iwacho ne ng'ato kamano ero samoro bende nong'iyo ga wieno e kiyo to neno ka dier wieno ok omor gi kaka wieno bet nang'o chal sama iwacho ne manyiso ni confirm ne ni karo kober ga kako paro ga noko timore nade iyudo ka gino chako miye pach ni nikech ok ober onge ng'ama bro hera onge ng'ama bro timo kama ang'o miana pogra gi jomoko mane gino maluongo ni self confidence self image issues manyiso ni ng'ato kako ng'ire gi dende chande ok more aito nyalo bedo nok more nikech ng'ato nowacho ne kata en owuon kong'ire to neno ka owinja ka dende ok otimre nade ok ber emomiyo ber ga kata ka janyuol in gi nyathi matin tinyiso nyathino kako jaber inyise ineno iluongo ni affirmations inyise mama iber kama to in makisega in janyuol isewacho ne nyathi kako raracha kawuon iyudo ka gicha kosemoke wiye to nyalo ga odongo kuom nyathi cha to mago gik makelo gik moko aina go eko Emomiyo wantiere kod twag odiechieng' ma kawuono nyakwara Muge Ajwang' nikech gin gik ma wantiere godo, gin gik ma wadak godo, weche mag mental illness, tuoche mag dagni mag paro, stress, depression, tiyo kod yedhe mamero ji, kong'o kaachiel kod gik mopogore opogore ma bende wasebedo kwa wacho e chenro ni, weche mag pesa, financial issues nyalo kelo chandruok, weche mag relationships, tudruok kata daka e udi, tulo mag udi nyalo kelo paro machal kod magi, seche ma nyathi bedo kata cyber bullied kata bullied, inyise kako racha ofuo kod weche makamago, ipidho kodhi ma ang' nyalo ti machop kamoro ma nyathi nyalo dwaro mondo mi okaw ngimane. E kind jogi duto te higni 15 nyaka 29 iwachonwa kacha ni nitiere gender kata jogo mathoro kaw ngimagi. Gin joma mine koso gin joma chuo? Adiera nitiere kanye? Kik idhi mabor kik isudi. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dao Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai Experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dao Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai Experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Nyinga Viki Bi Matata mondo mi yudu thuma mari nyanango kaka skiza tune mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Jothurwa
Be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu, twakwa en geng'o weche mag derruok. Wayudo kwano ni malo mokalo higni mag jogo mathoro dere gin joma pod tindo, higni 19 nyaka 29, 15 nyaka 29. Nikech ang'o? Nikech midhier ni kachiel kod chandruoge mopogore opogore. To ei jogi gin joma mathoro dere, gin joma mine, gin joma chuo, gin rawere manyiri koso rawere ma yawuoyi. To kapok wadonjo kanyo daktari, nitiere gimoro ka ma waneno ka ni moving to a new place. Ere kaka dar ni iwuok kamoro idhi kamachielo nyalo miyo ng'ato bedo kod paro mar dero kata nyalo miyo ng'ato dere? Nitie gino gi dho ngere waluongo ga ni culture shock. Manyiso ni en buok mar kitwa gi timbewa. Sama igolo ng'ato kumong'iye gi jomong'iyogo, osiepene, jok mong'eyo dak godo, jok mong'e kaka owuoyo godo, jok mong'e kaka interact godo, ai kawe itere kumoro ma ok ong'eyo ng'ato kacha, oonge osiepe kacha, interacting gi joka kata mana tugo kata mana gi nini mapile pile mwatimo ni gi jogo bet matek ahinya. Wanyalo ng'iye kaka ng'at mowuok e pinywa ni odhi e piny maoko. Wanyalo ng'iye bende kaka ng'at ma owuok dala odhi e town moro, kata ng'at mowuok e town otimre nadi odok dala. Iyudo ka adjusting cha bet matimre nadi matek. Dhok ma giwacho pogre, nyalo bet ni samo adjust cha oyudo pek moro kuom wuoyo kata mana kaka o interact gi jogi. Makelo issues mag ang'owa, confidence kod image ma wawacho chande. Inyalo yudo ka lifestyle kata mana kaka joko ng'iyo kodak bende otimre nadi opogore. Kendo sana wabro wacho jogo mawuok kata magolo nyithindgi Kenya kadhi somo oko, kane pok gidhi gatimore nadi pinje maoko goeko. Lifestyle mag pinje maoko pogre gi magwa ka ende. Nitie kaka gipogore, unless kisedhi kuche kinyalo timore nadi kinyalo ng'eyo. Sama gidhi kacha chande ka gitemo adjust, kata ka ne en ng'at mane dhi e mbalariany, oyudo ka adjusting cha bedo matek. Kendo oyudo ka nitie kata gik moko ma gitiyogo kucha ma wan ok wang'eyo timore nadi mok wati godo. Nitie gik moko mwatiyogo mabe gibendo ok gitimre nadi. Sama ng'ato temo adjust chande gicha, onyalo kelo a confidence issue kata onyalo kelo self image issue, nikech kaka wuoyo pogre kaka ai to yudo ka joka be ng'ato nyalo ga wacho gimoro about this person kata mana kuom ng'ani mamiyo ng'ano confidence mare chande kod image mare timre nadi dok piny. Mane kaka kelo paro. Kendo iyudo ka sana mondo miyo adjust mondo odonjre gi joka, nitie gigo monyalo timo. Maybe onyalo donje e drugs mopogore opogore, onyalo donje kong'o moro ma be noko madhi kata ka en kod kane en Kenya kae. Tiyudo ka koro inigo niga mana simu ni to nyathini mani kelo e mbalariany ma kamae Amerika kata mana Australia kata mana Canada kamae tindo donjo mane ang'owa, to mano en pressure manoket kuome nikech culture shock, gino maluongo ni culture shock. Mane kaka gigo nyalo chako kelo paro mar ng'ato ka ngimane. Mano apani wabo mulo kendo wuoyi matut bang'e matin nikech nitiere gik mang'eny mokalo mwanyalo wuoye. Ok ni gimoro amora ma daktari wacho ka ni timore ga kamano. Omiyo wa ranyisi mag gigo manyalo timore. Thothne bende waseneno jok mosedhi mo succeed, jomose adala mobiro e town modhi mana maber, jomose e town modok dala modhi mana maber. Mano wabogo e mbaka kaka ng'ato nyalo adjust mondo miyo balance mondo mi gimane odhi e yo makare. Joma gi mathoro dere daktari. Yawuoyi kata mana jogo joma chuo. Joma chuo kao ngimagi sana. Kendo mane kuma concern maduong' nitiere.
en achiel kuomgi en ni sama wadongo ipuonjowa gima bedo dichuo en. Ng'ama dichuo kiywaga ywago yel e mbele ji ni gimoro tima ineno. Nitie kaka society dwaro ga ni sami kendo ng'ato inyuome ti provide. Apani kata muma wacho ga ni omi nyako nego beni hero wuoyi nego beni timo ang'owa. Koro biblically ng'ama dichuo en ng'at monego beni provide. Sami kawo ng'at ma in wiot. Koro sama gimoro amora dwarore ot kacha onego beni ng'at mikuongo penje en ng'awa en ng'ama dichuo. Te wasewacho na achiel kuom gigo masani miyo ji kawo ngimagi ahinya en yorego mag pesa. To yorego mag pesa kelo shida nikech sama ng'at ma dichuo ok onyal provide kaka dwarore tiyudo ka nitiere pressure moro mabet ang'owa mabet kuome. Jonyuol ong'eyo ni mano responsibility mari, kata mana jonyuol nyako kata mana ng'ango ong'eyo ni mano responsibility mari. Aeto kiduogo koni joma dichuo kaka opuonjwa ni wan interact gi ji, kaka wacho ni ok onego beni wa express emotions magwa, ok waywagre, ok onego beni waywagore. Koro anyalo bet gi gimoro madiya sana, lakini ng'ama dhi ywagra kuome onge, nikech wuoyi wadwa manyalo dhi ywagre kuome chande obenda paro ga e pacha ka ne en gi shida moko motimre nadi moinga mano mokwongo. Mar ariyo anyalo ga dhi ywagra kuome to nyisa ni bwana ing'a wuoyi ng'ang'ana ng'ama wuoyi en mwanaume ni kupambana. Koro iyudo ka shida maduto ma an godo kande amoko gimoko kuoma ka onge kaka nyalo wacho onge ng'ama nyalo pimone. Iyudo ka nikech kamane kaka wabedo cultured kendo kaka puonjwa ni ka wadongo, mine gin gi wuoyo, ka gidhi e chama gi wuoyo bura, ka gidhi e kanisa gi wuoyo. Joma dichuo kata mana kanisa mwadhi e kanisa korumo to kila ng'ato gi gache gutimore nadi owuok. Iwinjo ni mama waromo kuma kamae. Joma dichuo kata kwacho ni urom onge romo moro mibro neno ibro yudo chwa bich moko kamane moko ka otimre nadi odhi. Koro ok opuonjwa ni mondo wa gol weche mane chunywa, wan watho gi wechewa e chunywa. Weche mwathogo e chunywa kande ema miyo namba en sababu achiel miyudo ka namba mag jogo madichuo makawo ngimagi ng'eny moingo jogo mang'owa mamiyo, nikech mane gima culture wa opuonjowa. Konego bed waywagi. In fact ng'ama dichuo kineno koywak ibro beta social media moro ma en gena wach mo maduong', lakini en gino ma inyo kor ng'ato. Magi mitimo nyiso ka daktari ni kapono nitiere gimoro madi kata nitiere gimoro madhiri, beni in ng'ama miyo, beni in ng'ama dichuo nyaka imany outlet. Many outlet. Many outlet. En gino mosekete culture marwa. Nikech ng'ama dichuo kata mondo bi e clinic kacha mondo tim consultation mar counseling iyudo ka tek sana. Tuo moro amora ka en godo nyalo dhi osiptal mondo pime, lakini ni mondo dhi one psychologist kata counselor kata psychiatrist iyudo ka tek ne ng'atno mang'owa, ng'atno madichuo sana. To mago gin gigo makelo shida makuom dichuo. Ma ka wanyalo yawo chunywa wabe wawach gigo machandowa. Many ng'at moro ma kata en neru moro, kata en mana babau, kata en mana wadu moro minyalo ga bet go piny, kata inyalo ga gone simu tinyise ni bwana oda koro sechopo kuma kama awinjo ka gini diya kamae, ere kaka wanyalo timo. Ukonyre paro tigolo gicha e ng'ono e chunyi. Lakini kwa dirego nikech nowach ni wan onego beni wabet jogo matek, jogo mathuon, tiyudo ka mane gino momiyo gini medo kelo shida ahinya. Debede ni ma emomiyo thoth ne joma cho yudo ni nyalo donje e weche mamoko kaka weche mag madho kong'o kaachiel kod nikech omanyo kaka oduoko. Omanyo waluongo ga ni coping mechanism. Omanyo kama onyalo pache nyalo weyo pare gik moparo kande. To mana dier kaka iwachono. Miyo wan yore mag chuo mong'eyo wuoyogo en ni owuok e tich kamoro odhi omadhe chupane moro kumoro ni mondo pache owil gang'owa. Kodonje ot kacha chande, kendo mae gima timore sana. Iyudo ka kata mana plot kacha kata mana dala kacha chande. Iyudo ka kidhi e parking godhiambo sama ji dokcha. Tiyudo ka geche mane parking kacha cha chuo ng'enye gi kanyo ero. Obeta beta kanyo ero, olinga be. Samoro nyaka kata mana traffic e wang'ayo kae.
gari nie mbele ni ng'ato riembo chung kamae to sama traffic dhi chande to gari cha ineno ko obeta kacha manyiso ni ng'acha pache kuma nitiere onge kanyo nikech pache ni kuma mabor sana king'iyo geche go bodo ni dichwe mani ang'owa ema nie geche go waonge outlet mwanyalo gologo gigi to mano gino mainyo chuo sana mar ariyo ng'atni kotemo nodwa kawo ngimane to obro tiyo gi yo mabro kawo ngimane sana obro tiyo gi yore moko abi wacho kae nikech nyalo miyo ng'ato ideas lakini ng'at madichuo kadwa kawo ngimane to obro tiyo gi lethal means manyiso ni yo modwa kawo go ngimane chande obro make sure ni timre nade mine kidogo watemo timo gik moko ma ng'ato nyalo yuda kapod ane process madwa kawo ngimane chande koro yudo ka inyalo yudo mine attempts nyalo bedo ni in fact ni ok ni nyalo bedo attempted suicide kuom jogo ma mine ni malo moingo jogo mang'owa lakini actual suicide ma ng'ato kawo ngimane to mag chuo ni malo nikech en samo dwa kawo cha to bro tiyo gi means ma kawo ngimane malithol mung'e ni makatimo to dichiel to kwisha lakini ng'ama miyo en oluoro let odwa ni kodhi to dhi mayom to dhi mayom no ok dhire koro ng'ato bro yude kacha chande to nyalo gatime nade nyalo rese koro yudo ka attempts mag gini malo ok ang'eyo nyakwara Mogejwang' ka nitiere ranyisi ma kineno kuom ng'ato tinyalo chich ni nyaka bedie ni osebedo kata gimoro osedhire nyaka tum monyalo paro mar kawo ngimane. Ok ang'eyo ni nitiere gik moko ma kineno ka ng'ato timo tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ani nyalo paro mar kawo ngimane kata weche ma ka ng'ato wacho tinyalo chich. To kapo nono ni nitiere gin magi kwado duogo mane kidieny ma daktari bro ng'iyowa gigo monego bed ni ng'iyo kata weche monego bed ni chiko ne iti ka ng'ato wacho tinyalo chich kode mondo mi ing'e nikech ng'eyo ber nyalo konyo kata nyalo reso kata nyalo wuoyo gi ng'ato. Kaito bende kidieny mar adek wadhi yaw ni line mondo mi gomba ka kod daktari penjo duto te minyalo dwaro penje idhi yudo thuolo mar penje kik isud kata matin. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Kushi, benin kare, kapo ni dwaro, to dongo wanyalo dok, kuma wae. Nango, idwani monda wukai nango. I have found my love, Arvi. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Raila Odinga, Ng'we Adis, Sibuor mar Afrika, Ng'wech marabora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission, riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony
kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV kod View Sasa. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Azimio side is the majority. Mr. Speaker, I therefore humbly request you to step down. Jod bura mag kweth siasa mar Azimio ramo ni gibiro bet e kombe mag kweth jogo mathoth e od bura gi thuon. Report mogol kod riwruok mar Transparency International yango ni kedo kod mibadhi pacho ka pok onyuolo olemo moro amora. Jogewa mang'eny tuo ni gin godo, to kaka wang'eyo ni tuo ni biro nikech pi mwatiyogo ok ler. Jodak ma Migori dwaro ni owe luokore aora kaka okang' mar thiro tuo mar kachocho kata bilharzia. Kane pok wadhi e yweyo ne wawinjore kacha ni moko kuom gigo mwadhi ng'iyo en ranyisi mage ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ato nitiere kod paro mar kawo ngimane, kata weche ma kiwinjo ka ng'ato wacho tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ato nitiere kod paro mar kawo ngimane. Kik wiwil bende ni daktari nitiere studio ka oikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo, gima diher mondo ming'e kata kama diher mondo mi oyar ni malach mondo mi wapuonjre, nikech joluo bende nogo ngero ni kia kelo chandruok. Daktari, ranyisi mage ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ani kata miyo ni ok en maber ahinya? Aonge wil, lakini gik man go katimore nade? Achako chiwo. Ichako pogo mwandu ni. Achako pogo mwandu ni. To kene yo moro ma nandiko, kata manandiko will is one of them, lakini will tingeni ber en gima wabedo ga advised ni mondo watim ang'o? Wandiki. Lakini koro ja higni 29 kata ja higni 24 chako ndiko will, to ine mirito ga will no. Nyaka ipenjri ni to gima nyathini miyoga miya ji gike ni nodong' dukni. Ang'o momiyo chiwo gike yo motimore nade? Mochiwo gike ni. Nitie weche ma ng'ato nyalo chako wacho kaka ni en asetieko tich. Dong' aseti ahinya. Aol gi tich. Ng'at maduong' nyalo winjo kopuonjo nyithindo ka nyithindo osetieko form 4 kata osedhi e mbalariany. Tiwinjo ko wacho ni anto be koro sani atimo ang'o? Tich ok rum. Bedo ni sepuonjo ji motieko somo no komino ni koro tiji otimore nade? Kaka ng'ama janyuol tiji orumo. Koro mago weche ma kiwinjo ka ng'ato nyalo wacho, tinyalo chich. Nitie ng'at ma jogo manigi suicide ideations ok giluor ga wacho ni gidwa kawo ngimagi. Ng'ato nyalo wacho ni en to winjo kodwa timore nade? Kata an awinjo kadwa dera. Awinjo kadwa tho. Koro mago weche ma kiwinjo ka ng'ato wacho, to gin gigo mobira from nowhere, nikech tho duto ok gin gigo ma ng'ato pango ga. Nitie jogo ma gipango, to nitie jogo ma gikawo ngimagi nikech crisis moro donje, pek moro donje e ngimane kanyo. Onyalo bedo pek mar dak, onyalo bedo pek kata mana ng'at ma dichuo, pek tekone mag dichuo opoko rumone. Tiyudo ka gicha kelo. Mano nyalo miyo ng'ato dwaro kawo ngimane, daktari? Nyalo miyo ng'ato kawo ngima. Mano gima is very important kuom ng'ama dichuo. Ma ka nyalo ga yudo ni odhi gi miyo to koro onge ngufu ne onge monyalo dhigo gi miyo cha. Mano gino manyalo kelo stress kuom ng'ama dichuo mokawo ngimane very fast. Koro mago gigo ma waluongo ga ni crisis. Mamiyo ng'ato kawo ngimane impulsively. En shida moyuda sani. Ok ang'e, inyalo imagine ng'at ma dichuo kane gi shida no. Ka wacho no onge pesa matekne, ipano bro dhi wacho ne ng'ano ni en gi shida machalo kamae. Samoro bende kata ng'at ma miyo ne noero osedhi ogo mbaka gi mine ne moko, koro gino kelo wich kuot kuom ng'ama dichuo cha. Kata odhi onyiso pastor ne ni jaoda ni lemne nikech en gi shida machalo kamae.
iyudo ka gicha kelo wich kuot moro kuom ng'ama dichuo ma koro nyalo teo kelo parono mar to magi gik matimore Ruth emomiyo wang'egi. Koro mago gin ranyisi ma kineno kuom ng'ato. Sama ng'ato isolate ma kaka nubet ga gi familia cha iyudo ka koro ochako tengana, oyware gi chien, obed kende, ok owuo sana kaka nuwinjo kaka wuoyo ka en ng'at mane ilil kata ng'o. Kata ng'at ma en ga ng'at motulia to kidogo iyudo ka ng'ani en ng'at moil sana. Ma en amila moro makia maka moro mamalo makita king'iyo tiwacho ni ng'ane ni obedo nitie gimoro pogruok moro nitie mantie kuome. Mano ng'at minyalo bet go piny mondo inonane ni to en ang'ono momiyo nitie lokruok ma chalo kamano kuom ng'ato. To mago ranyisi. To lakini mafuyanga manere maber cha en ni ng'ato bro wacho wuoni en owinjo kodwa timore nade, odwa kawo ngimane. Nikech ng'eny ji ok pande. Ng'eny ji ok pande chango. Mano anyalo wacho no biro gi kendo sana jok mok pandi nogdwa kawo ngimagi gin jogo ma kawo ngimagi biro gi wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Gine magiwacho ni bwana mimi nasikia kukudedi, mimi nasikia kukufa. I just feel like taking my own life. To kata in kitimone assessment kipenje ni do you have suicidal thoughts, to bro nyisa ni yes. Iseparo gi kuom daladi nyaparo kata nyoro nyawinjo ka koro mano en shida kuome mondo owachi. Moko be wacho nikech gineno ka maybe nitie gima inyalo wacho ne manyalo kelo konyruok. Nikech kowacho ni chande to nitie gima maybe inyalo timo manyalo kelo konyruok nikech en yo achiel kuom yore ma ng'ato otemo godo kwayo konyruok. Ma ka ineno ka ng'ato chiwo gigene kaka nipimo wacha ng'ato yware gi chien odwa nobed kende ma en ng'at mamanyo kony, o cry for help, odwa ni mondo mi okonye, ma en in jagono matiere machiegni kode mondo mi ng'iya ni to debede ni en ang'o matimore momiyo gima kama timore. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, tiende ni kawo ngima kata derruok ni en gima onego bed ni watemo geng'o gi yore duto te ma wanyalo. Itiere kod penjo, daktari nitiere ka mondo mi oduok penjo duto te ma inyalo bedo godo. Kiseneno ranyisi gi Dr. Levi, en ang'o monego bed ni timo? Ng'eny ne wacho ga ni nyalo manyo ne counselor, psychologist kata psychiatrist mondo otimne hocho mondo wang'ini mokwongo ere gima kelo paro mar ng'ato mar kawo ngimane ni eri. Onyalo bedo ni en tuono mar dangni mar paro, onyalo bedo ni en shida mane ot kae nikech gini importantly en ni mondo wang'e ni ang'o momiyo ng'atni paro kawo ngima mare. Ka en gino mikelo gi tuo mar dangni mar paro, wabro thiedho tuo mar dangni mar paro mamiyo ng'ani dwa ni mondo otimre nade, okaw ngimano ero. Ka en psychotic disorder moko mawacho ga ni ng'ato wiye lokore kendo en sama ibro thiedh tuoneno ero mondo olal gi paro ma en godo mar timo ang'owa. Ka en depression ne mwabro timore nade, mwabro thiedho. Mago gin gigo mithiedho gi yedhe, to kendo ithiedho gi nyaka gi hocho. Koro manyiso ni kisemanyowa to koro wane mwabro gaidi. Inyalo yina kaw simu daktari. Kaw simu. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni? An uma ka Nairobi. So apenjo ni ot una tich ariyo. So paro mochandi ng'ato chich gi wargi, chich gi dhako, to dhako be chich gi dichuo. Koro shida machalo kamae ere kaka inyalo konye ei ot. Nikech seche moko kelo chwanyruok miyudo kata ka seche moko iyi osewang'i go kata dhako. To koro ing'eni seche moko konyaka dhako ni jamakosa, seche moko makosa mari, seche moko makosa mar dhako. Koro ere kaka wach aina ni inyalo konye ot ma ji odak. Nikech ma bene achiel kuom weche mane wayudo ni nyalo kelo chandruogni daktari. Ochich gi dhako. Dhako bende chich kode. Dhako bende chich kode. Koro en tulo, en lwenye ot ka ma inyalo po kata kigo mamane. Marito counseling kata hocho mar dak nitiere. Mago jok manigi shida mag communication, gin gi shida mar sexual relationship margi, dak gino nigi shida mang'eny ma inyalo konygi ka gidhie hocho mar dak ma waluongo ni marital ang'owa
counseling. Ok en gino mibiro wachni ni 1 2 3 tim kamae. En hocho mang'iyo gik matut. Nikech e dak kama gudak e ot chande nitiere weche matut makelo mondo mi ochop kuma koro ng'ama dichuo chich gi ng'ama dhako, to ng'ama dhako chich gi ng'ama ng'owa gi ng'ama dichuore. Nitiere gigo mosetimore. Mage gik mwa explore momiyo wacho ga ni luongo ga ni hocho. Wa explore wang'iyo ni to ere shida ni owuok kanye, chechni nowuok kanye, ang'o makelo chechni, tang'o momiyo chechni ose escalate mochopo kuma koro ji timore nade, ji gore. To ikonyo mano nyalo konyo kenyno kapok kenyno timore nade, okethore. Nikech gima nyalo wacho ne kik giyie inyalo make kanyo akawe simu Moses kata obudhi nyime gi kama wamake godo no. Moses, hello, penj laktar. Yes, Moses bolo go disorder. Machiegni. Penjo laktar, so what ni puonjo ni psychology disorder. Beni pie kake nyalo thiedhe kotene na chuo puonjo ne ng'ato kae to okawo to yudo konyruok. Erokamano. Ok ayude maler ahinya, ok ang'eyo kiyude daktari. Apano penjo ni psychological disorders gi be nitie kaka ithiedhe orumo koso en gino ma ng'ato bet ga beta nyaka chieng'. Mano luwore gi disorder owuon mithiedho no. Ni en chandruok mane? Ni en chandruok mane. Psychotic disorders ne wacho ni bedo ga managed. Lakini ka en psychological disorders mana mag dangni mag paro mag depression ang'o mago tithiedho gi hocho to kod yadhe moko be nitie minyalo miyi kaluwore gi ranyisi ma tuo ni godo. Kuom nus dakika daktari yena mondo wadog chien watika ne kesa mar tungni mag udi ma bende ni waseyudo ni en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod paro. Ka ng'ato osebedo kod paro nyalo dhiro ng'ato mobed tempted kaeto nyalo dhiro ng'ato ma otem atemo ga duoko bwana Mabur Migori no ni kik giyie gin ji ariyo ni koro kata en owuon kaka ng'at madichuo ni chopo kuma gwenyruok mare kod jaode miyo gi chako gore ei ot manyiso no chopo nyaka physical ang'owa, physical violence. Breakdown mar mar wuoyo kata koso wuoyo kata koso bet piny ng'at madichuo gi ng'ama miyo mondo wawuo kaka koro wago mbaka michiko iti tachiko aita tawinjo gimiwacho ni. Mano e achiel kuom gino makelo shida mang'eny miyudo mar bedo e udi. To ka ji nyalo ga bet piny ma giwuo, onyis mamani ni to achich kodi nikech kama. To ng'at mamiyo cha be wacho ne achich kodi nikech kama. Gigo makosa moko mang'eny ntiere ma ginyalo loso gin giwuon mane ot kacha chande kata kok gibiro mondo watemne gi ang'owa e hocho. To mana ka ging'eyo ni ginyalo ga bet piny ng'at mamiyo gi ng'at machuo mondo giwinjre paro ji ariyo to ginyalo loso weche mang'eny kanyo. Lakini kama gineno koingo gi to gibiro watimo ne gi hocho kendo wakonyo yore makethore manitiere mamiyo kenyno sechopo kuma koro gigore ngum. Communication breakdown Yes. Weche mag wuoyo, weche mag tudruok mag nokel checha mago gin gik ma kaka daktari wacho unyalo temo mondo ulos kedu kotamore tunyalo manyo kony komachielo. Thoth ne nitiere kata grube kanisni manyalo konyo, nitiere jolonya kaka Dr. Levi gini manyalo konyo kod weche makamago. Kwanyalo kete yo machuok mokalo daktari nitiere yore mopogore mwanyalo geng'o godo deruok to gin magi. Yore mwanyalo geng'o godo deruok kendo abro ng'iye sana gi group ma wacho ni kaonge magi mang'eny cha. 15 nyaka 29. Ka nitie puonj minyalo keti kuom rawere mapuonjo gi gigo kaka kawuono wang'iyo gigo manyalo miyo ng'ato timore nade chako paro kawo ngima mare. Nitie life skills ma kinyalo mi jogo marowere puonj mana mopogore minyalo mano gima sega wacho kendo wacho ga pile. Ka nitie puonj mwanyalo miyo jok marowere kaka ginyalo dak, kaka ginyalo dil gi midhiero mopogore matimore nade gi masirni mopogore mayudo ji sama gidongo nero. Ka wanyalo puonjo ga yawuotwa ni sama ng'ato nigi shida mondo temo wachi, mondo temo losi, mondo temo gole chunye mok nodhiyo nodirego kumoro ni shido inge to en oketo paro go duto e pache. Mago gigo manyalo kelo lokruok maduong' sana. Skunde bende ukech wayudo ka nyithindo manie sikunde mopogore kata mana mag sekondari kata mana mag mbalariany bende iyudo ka namba no bende malo kuom jogo matimore nade ka wanyalo dhi mwatim puonj kaka jopuonj wanyalo puonjo jogi
yore ma opogore opogore ma ka gineno go kuom nyawadgi moro kata mana en owuon kochako winjo mopogore opogore kata ochako bedo gi paro mag kawo ngimane chande, to dhi owach ne counseling department e skul kacha, kata odhi owach ne janyuol kata mana osiepne moro mong'eyo ni onyalo wacho ne weche machalo kamago. Mago gin gigo manyalo geng'o. To ot kacha bende kata mana dala kacha bende wabed ni wang'iyo ranyisi kuom jowetewa mane ot kanyo. Kato kineno ranyisi no kikinene ranyisi kati we kanyo ka okang'. Ikawo okang' mane mar keto jagono machiegni kodi mar manyo kony mondo mi yud kaka inyalo fweny to debede ni en ang'o manyalo kelo chandruogni. Daktari akwayi mondo mwagol twagni e studio ka wanyalo tere oko kocha. Inyalo nyisowa kuma inyalo yudie kaachiel kod yore mag tudruok manyalo tudore godo kodi. Ponono ni ng'ato nitiere kod penjo pod onyalo dhi nyime kod penjo. Inyalo yuda e Facebook Levi Onyango, kata mana Instagram binenigo. Bende inyalo gona simu 0758881032. Kopogore gi wach mag counseling, mag hocho mwatimo kod mag thieth mwatimo ne jogo mane gi tuoche mopogore opogore gi dangri mag paro, wan gi rehabilitation center bende ma jogo ma osehiny kata ma oingre gi weche mag tiyo marach gi yedhe mamero ji kaka kong'o, njaga, heroin gang'o goeko, bende wanyalo konyo kendo wanyalo timo ne gi rehabilitation magiwere gi kong'o kata mana gi njaga mopogore. 07588232 e namba. Amor mokalo Dr. Levi kenda duoko ni erokamano. En tich ma waduto te nyaka wati mar neno ni oteni ochopo mondo mi gimi nyalo geng' to geng'a. Ngima en mwandu mane thor wache chenro mar penj laktar. Ne Dr. Levi erokamano mang'eny ne jogo picha mawa antiere kod gi studio ka ane director na erokamano nyaka chiel kod producer na. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar, kiko beda mbaka to ng'iyane ranyisi kata weche ma ng'ato wacho. Gi oro ote koso. Nyaka kendo odiochieng' machielo ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.